Ramogi wadhiane nyime gi weche manyien kabende medo jiwi mondo imed ndikona. Komiti moyiedhi mar od bura mar Senate owito oko seyo mag golo e apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Report margi komiti no yango ni seyo manoket kuom Mwangaza kod MCAs ma Meru onge adiera moro amora. Senators go koro dwaro mondo ong'aw malo chike mag thicho e apisi gavana kaka yo mar tego piny owacho mag kor gwenge. Chris Owino osebedo kaluwo bura makamano kendo koro miyo ler. Kuom thuolo mar ariyo, Kawira Mwangaza ochung' tir kendo rakore kod yamo mapek mar siasa e historia mare kaka jasiasa. Bang' loyo Kiraitu Murungi, achiel kuom siro mag siasa e masawa mar Kenya e yiero maduong' mokalo, Kawira Mwangaza oyudo loch machielo bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate wito oko seyo duto mag golo e apisi mane imienego kod MCAs mag kaunti ma Meru. E ote ma ochiw kod jakom komitino Boni Halwale, jokanyo mag komitino duto owito oko seyo 62 ma MCAs go ne ochwalo nyimgi ka gilero ni gin seyo ma onge tiendgi. After the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. I thank you, Mr. Speaker. Chung' mar komitino koro puodho weche mane owach kod Kawira Mwangaza odiochieng' manyoro e kinde mane onyiso komitino ni midhiero mage ne okel kod chung' mare mar tamore miyo MCAs teko e tayo omenda mar Ward Fund. From the time we started hearing the witnesses from the county assembly, they denied completely about them asking Ward Fund. Until when the video clips were played, we came to understand that the problem was Ward Fund. MCAs go ne oseyo Mwangaza kuom nyiso gi achaya, tiyo marach kod apisi mare, miyo wedene tije e kind ketho mamoko, ketho mane okwed mokalo kod Mwangaza ka achiel gi okinde mage. When you appointed the first gentleman as patron of Meru Youth Service, were you doing that as part of Okole or as governor of Meru County? It was part of Okolea. That's why I insisted that you will not draw any fund from the county government of Meru. Wouldn't you then accept, by so doing, you have commingled your private charity with the management of an institution established by law? Kaluwore gi ywarruok ma kinde ka kinde kind MCAs kod governors, senators ogolo paro mar yudo chike mag golo e apisi governors kaka yo mar rito telo mag gwenge. I just want to say that maybe this is the time that we need to fast track the impeachment bill so that some of the challenges we have noted time of impeaching the governor, we must define how long should a governor be impeached, and many other challenges, including the constitutional threshold of impeaching a governor. We are happy as women today and urge Her Excellency, the governor, to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. Mana kaka riwruok mar governors, senators dwaro mondo los chik madhi yango thuolo ma inyalo golie governors e apisi kaka jo od bura. Mr. Speaker, the law must be made clear. If it is so difficult to remove a member of parliament, if it is so difficult to remove a senator or even an MCA, Mr. Speaker, why should it be so easy to remove a governor who is elected by the will of a people of an entire county? Mr. Speaker, as we are looking at impeachments in future, we also have to look at the Bills of Rights. And under the Bills of Rights, we have equality and freedom from discrimination, such that when the motions are being brought to the House, it should be about devolution. It should be about following the law, the Constitution, and not about how
assertive someone is or how passionate someone is. Ka otwa kod jofwamb weche bang' bura makamano, Kawira opako komiti mar Senate kuom chung' kode ka bende osingo matiyo kanyakla kod jotelo duto maok e kaunti ma Meru. To give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana. The last 2 months she has gone through very strenuous moments, and today it's a winning day, it's a victorious day. And we want to appreciate the Lord and the people of Meru for the prayers. Bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate miye mich mar higa manyien, ting' maduong' makoro chomo Governor Kawira Mwangaza en los osiepe kinde kod MCS mag County Assembly ma Meru. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings.